Odhiambo machielo nyakorom gajwang' geno mara ni riyo makare odhiambo ni mara wuok tich tarik 5 dwe no mar achiel dwe no mar ariyo 2024 odhiambo mabende wadonje chenro mara many piny wang'iyo ni mago motenre kod muoch mar mach kutendre kod wechego mag gas manotimore Embakasi kabende nonro medo dhi mbele kabende ntiere wechego motucha bende waiko ni mar nyisi kaka osebedo kutendre kod masira makamano manotimore Embakasi bende wamenyo ni mago mag siasa rameny piny kaito bende ang' nobedi kanyo gitwak mara meny piny nyakorom gajwang' wenona kawuono dhi bedo Eric Okeyo man jakom machon mar KSSIA mano en riwruok mar wiga kembe mago chukdar mago machiwo arita e pacho kae wadhi ng'iyo chenro magintiere kaachiel kod kaka gikawo chikego manogol gi piny owacho bende koro geto tayo sekta mar wechego mag arita ahinya to e sekta mar chukdar en twak abiro mana bang' weche manyien to mokwongo magi e thuond weche. Obila ma Embakasi odayo dho Derrick Kimathi ma en wuon kar gas mano muoch tich ang'wen mokalo kendo weyo ji 6 kawo ito ngimagi ka mwandu mathoth bende ne okethore. The education stakeholders have not been consulted. President Ruto, we shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. Mur medo wuok ewi chenro mar sirikal mar dwaro ni ochul omenda mag skul e mbui mar e-citizen ka sirikal owuon to puoyo okang' makamano. Opago los maber gi joluo en mwandogi mabiro ritogi nyaka chieng' moro gi kama gike emomiyo wabiro mondo wayaw ofis mondo ung'e ni pod wantie. Takwero nyandiko owe ng'ado miriu moduo koni nobiro ketho jikoni. Kweth mar jodongo kama oting'o mar ker Odungiranda kod mar nyandiko ngadi nomedo nyiso ywaruok margi bang' moro kamoro nochope od romo ma Ofafa e kaunti ma Kisumu. Machiegni nyakorom gajwang' e chenro ni mara many piny wantiere gi jaloko mar wa Wilson Ochuka bethuolo mar miyo wapachi wago kodi mbaki chenro ni mara many piny mana kaka pile nyiswa pachi kotendre gi magi mwaiko ni e chenro ni parni namba wa marote machuo kariade kochonono kabinde wantiere live Facebook YouTube duto warwake pachi kachiel gi yorego mag tudruok magwa mag mbui kamoting'o Instagram gi X duto warwake pachi odhiambo makawuono machiegni nyinga Lydia Okeyo. Obila ma Embakasi odayo dho Derrick Kimathi ma en wuon kar gas mano muoch tich ang'wen mokalo kendo weyo ji 6 kawo ito ngimagi ka mwandu mathoth bende ne okethore. Kimathi mano ochiwore wuon e lwet obila ndalo 4 tok masira notimore ne oten kod okil mare Wandungi Kiradhi. Obila bende no odayo dho apis ariyo mag NEMA kotenre kod masira makamano. Magitimore kinde ma NEMA osingo ne jopiny ni onge gas moramora ma pod odong' e kar masirano manyalo muoch kendo kelo midhiero machielo. Jafwambo moro George Bati chakonwa rameny piny gi ripodno e yo machal kod ma. Bang' bedo kopasore no obila kuom ndalo 4 bang' masira mitudo kod muoch mar gas timore kar dak ma mradi Embakasi, wuon kar ohala mitudo kod masira no Derrick Kimathi gikone ochiwore e lwet obila ma Embakasi. Kimathi mane oten kod okil mare ne odadhogi kuom maloyo seche 6. Obila bende ne odayo dho apisa mag telo mochung' ne rito alwora NEMA koting'o David Ongare mochung' ne alwora kod Joseph Makau mochung' ne yango midhiero manyalo ketho alwora. Magi timore kinde matelo mochung' ne gayo teko e pacho ka EPRA kod tend obila ma Nairobi okwedo weche mosebedo kaliekore ni tiere tik machielo mar gas mokwako lwase mar alwora kama masira ncho timore chieng' tich ang'wen mokalo. Kaluoro mar jopiny ni diponi nitiere gas manodong' mane pod nyalo muoch. Tumefungua tanki zote, tuko na tanki 4. Tanki moja ndogo imefunguliwa haina gas. Na zile zingine 3 tumefungua valve zake zote hazina gesi. So tunahakikishia kwa hii site hakuna gas ambayo inaweza dhuru mtu, zote ziko empty. So msikuwe na wasiwasi. And I can assure you as your security commander in Nairobi that you are safe now within this facility. Kwa hivyo, anytime, any minute, my calls are always ready and open for you for any support at any time of call. E kinde no riwruok mar johand gas ma pacho ka ogolo omenda mar 400,000 ma giyworo godo joma ncho yudo midhiero e masira mar muoch mar gas. We are pledging immediately another 1.5 million
to the victims. Our teams continue to work with both government, national, county government, and other stakeholders to provide immediate support, and that has included support working jointly with the Ministry of Health for medical support for those that were affected directly by the explosion. Jopiny kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kata kamano oseyo tend kaunti ma Nairobi kuom dwaro ni mondo ji manobuoro e kar romo ma Embakasi Social Hall bang' masirano wuog ka onge sir malong'o ma okete lwetgi. Hapo penye kuna hii kampuni ya gazi ililipuka, opposite ni duka yangu ilikuwa. Kwa watu ambao walidhirika walichomea kila kitu ni mimi. Sisi ambao tumeudhirika hatuna popote, hatuna mpaka tunaomba penye tunalala. How can a person be so inhuman to an extent that people who are burnt here must be forced out just because we are saying that we can't take care of them? This is so sad. And you could see when we were at the meeting, the CECs were walking out one by one. The chief officers were walking out one by one. They were called, given instructions, probably to leave the meeting. We did not conclude our meeting well, but I told them that these people will not leave Embakasi Social Hall until there's sufficient evidence that they can be resettled well. These are human beings. These are not gods. Kata obedo ni weche wuok mopogore wi gima ne okelo masira ma omiyo jomoko wito ngimagi kama moko yudo thieth to moko bende ywago mwandugi. Jopiny rito winjo duoko e wi ondamo ma idhi kaw ne jalo manoketho chik ma okelo masirano kod okenge ma piny owacho keto mar geng'o midhiero maket kod mano mondo kik bi timre kendo e kinde mabiro. George Bati, Ramogi TV. Piny Kenya pod onge kod remo moro e bengi mag remo makalore kod migawo mar thieth mawacho ni pok Kenya ochopo atamalo achiel mar ji duto e pacho ka mowinjo osol remo kalore gi dwaro mar riwruok marango thieth e piny mangima WHO. Magi oyangi kod jagoro mongere migawo mar thieth Harry Kimtai mano ochwalo bege mag kano remo e counties duto ma pacho kae. Jafwambo moro Juitho Mondi miyowa ler mathoth. Piny Kenya en achiel kuom pinje mapok ochopo dwaro mar riwruok marango rang'iny mag thieth e piny mangima WHO e kawo atamalo achiel mar remo kuwuok kuom ji duto e pacho ka. Ma kaka ne oyang kod jagoro ma ongirore migawo mar thieth Harry Kimtai osebedo ka rocho thieth ne jotuo madwaro kony mar remo e pacho ka. This year, I encourage Kenyans to be a regular blood donor. We are looking ahead in the forthcoming fiscal year, and it's expected that Kenya will achieve the World Health Organization recommended target of 1% of the population voluntarily donating blood. Kimutai manelose kar thieth ma Kenyatta kama ne otene kod jombetre jiwo chiwo remo kaka Shalin Ruto okoni nyaka sani pod gigeto manyo remo begi 500,000 kama hao nus mare owinjo chop kare kapok oromo dwe mar 6 higani. The allocation has enhanced blood collection efforts from 348,000 units in the financial year 2021-2023 to 412,868 units in 2022-2023. And we are on course to ensure that we collect at least 500,000 units of blood annually. Kwayo maduong' to en ni jo Kenya ochiwre reso bengi mag remo manie pacho ka. As Kenyans, if we take it personally, if you can imagine yourself, one day you're in that situation, you need blood, or your family member needs blood, then we'd be donating more blood, because we keep looking at the blood issue that it's somebody far off, somebody who we don't know. But we need to personalize this issue, that if you're in a situation where you or your loved one needed blood, and you needed to keep rallying for that blood call, then it would be a lot of headache. But if we each took a personal initiative and we become repeat blood donors, then we'd be able to solve the problem of blood in our country. E nyasi makawuono, migawo ni ne ochwalo bege mag kano remo maromo 100,000 e counties duto ma pacho ka. Juitho Mondi, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM mar Raila Odinga koro kwayo counties ma pacho ka mondo miyo ket chenro manimba mag dongruok e chuny bombe kaka okang' mar geng'o masiche mapoya manyalo siko kalore kod koso chenro malong'o. Odinga nolero magi e county ma Kisumu e kinde sidho apise mag migawo ma KOP Kiwasko. Jafwambo marwa Eric Owenga lero Raila oseo sirikal e midhiero mar mach manyomo Embakasi e county ma Nairobi. E nyasi mar sidha yanga chenro mag pi gi ler e kambi mar KOP ma Kiwasko e kaunti ma Kisumu, nyasi mane oyuore gi ogai mar ODM Migosi Raila Odinga kaka wendo modhial.
Kae Odinga nochiwo ler ewi ber mar pango boma moro amora kowacho ni mano bende ywayo ber modhuro ni jopiny. We need to invest in forward planning. Cities, regions and countries that succeed are those that invest in and respect the results of planning. Cities like Paris, Berlin, London, Washington DC, and Tokyo, among others, have been able to retain their identity and provide critical services because they embraced planning from the start and stuck to it. Weche Odinga go ne obiro mana seche ma jotelo gi bede migepe mopogore opogore e kaunti ma Nairobi koro dhi nyime gi biwo seyo ewi masira makoch manyalo timore Nairobi. Mae kalore gi Odinga inyalo geng'o ka chenro makare oluw. Currently, Nairobi is mourning its dead and treating hundreds of injured because the city ignored planning and allowed a gas-filling plant where none was supposed to be. Kisumu must avoid a similar fate by embracing and sticking to planning. Kaunti ma Kisumu kokalo kuom meneja mar bomano Abala Wanga osebedo ka dwaro mar duso kaunti no ahinya to chuny boma gino mosekelo fwere mang'eny ka jopiny gi johala dhi e ndara ka pingo dwaro makamano. I encourage the administration of this county to proceed with its plans to create order that is necessary for the provision of services that in return will attract investment and create the much needed well-paying jobs for our people. We cannot and we must not thrive in chaos. It is part of our ambition to make Kisumu a place to feel at home by all those people who live in Kisumu. Eric Kowenga, Ramogi TV. Piny Kenya kod piny mar Poland oketo kogno ewi girimiti ariyo makoro biro nyawo tudruok makare mag dongruok e kind pinje ariyogo. Ma otimore e romo manobagi kawuono e kind jatend piny mar Poland Andrzej Duda kod jatend piny Kenya William Ruto kamane giketo winjruok ewi timo pur kanyakla kendo ni chenro mag choko osuru okete lai makare. Bang' bedo kod romo ma apanda manotime kind jotelo jatend piny Kenya William Ruto owacho ni pinje ariyogo bende oketo winjruok e yore mag timo ohala kod keto mwandu ka koro okwayo welo maya pinje maoko mondo mi oket mwandu e pacho kae. These MOUs will cement our aspirations to promote bilateral partnerships in their respective sectors and open up new avenues for collaboration between the two countries and peoples. Several other MOUs are in the pipeline, and we are committed to ensuring their successful implementation. It will give us an opportunity to show also to the farmers and to representatives of the Ministry of Agriculture from Kenya how our agricultural sector works, how it looks like, and also the milk sector, the dairy sector, what it looks like. So today, these were the main topics of our conversation. Ramogi mano kanyen duond jaloko mane temo loko koya dho jo Poland nyake kizungu ndo miyo gando winji mano ken duond jatend piny no. Haya piny owacho dok ne chenro ma ikelo mane ni chudo mar omenda mag somo kata school fees otim kokalo mbui mar e-citizen. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu wacho ni chenro no geto kelo ler kod bidhruok e chenro mar chulo omenda e skunde. Migawo mar chenro mag omenda kata mag oganda kokalo kuom jagoro Julius Bitok wacho ni lokruok makamano ibiro tim e yor kidam kichako gi skunde madongo kapok otim mago mag counties. Osingo ni tend skunde biro yudo omenda mana kaka jopuonjre chulo e mbui kanyo. Riwruok jopuonj mar Kupet noseseo chenro no ka penjo kit agulu ma omenda no winjo bed ni donjoe. The schools operate different accounts. Which account does the cabinet principal secretary want the schools to submit? They're like the boarding is not run by government, whether it is a national school or a day school or a county school. That boarding section is not run by government. It is run by parents in liaison with the schools. So how
is the minister or the cabinet or the principal secretary suggesting to us that with the e-platform, then the tag we have always given them that our public secondary schools are the largest private enterprises is going to be removed. Msiwe na wasiwasi. Hii maneno ya kuja kusumbua wazazi na hiyo kodi ya shilingi 50. Kama Ruto hatasikia, mimi ni wakili. Tutaenda kotini na tutaisimamisha hiyo. Kwa sababu hatutaki kuongezea mzigo wananchi. Heads of schools are saying they have not been consulted. The education stakeholders have not been consulted. President Ruto, we shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. We shall come for you and we shall demand that you demonstrate that there was public participation. Jod bura magazimio la umoja wan Kenya Alliance owuok mager kod jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli kuom wacho ni nitie nywandruok e ikruok mar azimio ne yiero mokalo. Jod bura go kotene kod jatend kweth manok od bura Opiyo Wandayi kod Lange okoni Atwoli ne en achiel kuom jodito mag azimio mowinjore en bende okaw ting' mar azimio orem yudo telo. Jafwambo mar Walter Mbaga ntiere kod ler kotenre kod wach makamano. E kinde romo mar jatend piny William Ruto imbo mar Kenya e kaunti ma Kakamega. Romo manyokelo kanyakla jotelo mawuok imbo mar Kenya ka ema Atwoli nyoyudo thuolo mar lwaro kuoye nyoyo kendo keta yanga ni kweth mar azimio ne onywandore kod kampen magi gino manomiyo William Ruto yudo thuolo mar yudho loch nyalodia. Kutushinda, you are smart than us. That is the truth. We mismanaged our organization. Hatuwezi kusema ulituibia kura. We didn't have even an agent of president, hata mmoja pahali popote. Bang' Atwoli loso kwisero, jatend kweth manok od bura Opiyo Wandayi owuok tung' mosuo ka kwer modar ni Atwoli en mana jal mamanyo bondi owuon kendo loso mondo bere ne jatend piny ka en kod lek mar yudo lembe mag piny owacho. Ji ka Francis Atwoli gin joma iluongo gi dho wagunda ni opportunists. Gik mwacho go wacho mana nikech koro Ruto nyalo sirikal. Koro wacho mondo omor go Ruto. Adiera makende en ne azimio la sirikal Atwoli dako dhi Ruto. Koro gin jogo ma dhi mana kuma yamoterogi. Jod bura ma Mathare Antonio Lodge okoni Atwoli owinjore okaw ting' mar rem mar ogai mar azimio Raila Odinga nimar en achiel kuom jodito mane chiwo apaya ma iluwo e azimio. Gi luor mamiye duto, Atwoli chal ng'ama odwaro ni serikal kobiro te en ng'ama bro lokore ka ong'ongruok kowe ndalo Moi, ndalo Kibaki manolal na matin. Obiro ndalo Uhuru manineno ka ndalo Uhuru nodhi odonjo makore nitiere e tiyo Uhuru kabisa. Kane oneno gin gi jomoko mane wuotho gi azimio, to chal ka gima ne giwuotho gi azimio gi short term interest ni mondo gidonj gik ma gitimo obed ni ginyalo achieve. Madwa ng'iso Atwoli ni azimio poko change. Azimio is the same azimio manobedo kowuotho godo in all corners of this country ka giwuotho ka giuso. Atwoli kata kamano nyonre ni jodak ma imbo mar Kenya biro mana luwo jatend piny William Ruto nimar giseneno ng'oyo mar loyo yiero e kweth mar azimio. Na sisi tutakutana. Sisi tutakutana bwana president. We are going to meet. Usiwe na shaka na usiwe na mambo. Hawa watapitisha resolution. So any smart person has a way out. Na hatuwezi kuwa kila siku tukae tukilaumiana. Let's come together, rebuild this nation, support William Samoei Ruto and get what we want. Jod bura go koni lemo ma Atwoli ni godo en mar rito dwaro mar jotije riwruok mar kotu kata kamano gikoni Atwoli oyiero mar chung' kod sirikal kendo jwang'o jopiny magisani yogo pek mar ngima. Atwoli onego distinguish role mare kaka jasiasa. Onego wachwa niya, an kora wuoyo kaka Atwoli Francis the politician, okawuo kaka Atwoli the trade unionist. Kichadriri mar wach ni jok magi lead the owners and the shareholders gi contributors mag trade union go inyore. Wandayi olieko ni nitiere oledhi manyien mochan ti godo yiero mabiro mopogore kod okenge manoketi yiero mokalo. Ng'adiani wadhi bedo kod chenro makare yiero mabiro sasa modhi bedi. To gima duong' ahinya en gi sani to waikore. Kik ng'ato bedi gi wasiwasi kata matin. Thurwa kucho en jomoko paro ni ginyalo kelo parties mamoko.
to umogo hingo pi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ywaruok ma osebedo kadhi nyime buch jodong luo kod wach kar romo mar Ofafa e boma ma Kisumu chal ka gima koro ok biro machiegni. Mabang' kweth ariyo mag jodong luo kawuono nodhi Ofafa e okenge opogore kamoro oramo ni en ker mar luo. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero wach ker mar luo kod od romo ma Ofafa bende chal ka gima siasa mar ODM kod UDA koro donjoe. Ywaruok pod bedo mana gedore buch jodong luo e wach ker mar luo kod wach kar romo ma Ofafa manitie boma ma Kisumu ka odiochieng' ma kawuono kweth jodongo ariyo machiel ne otelnegi kod jaduong' Nyandiko Ngade kod jaduong' Odonge Randa ne odhi e kar romo ne okenge ma opogore. Jaduong' Nyandiko Ngade kod Lange ema nokwongo chopo e kar romo ma Ofafa ka achiel kod kweth rowere moko kendo ya Ofafa ma odonje iye ka oramo ni en ma en kod ratiro mar tayo tijene kar romo no nikech en ker mar luo. Unewego Ofafa, Ofafa biro dogno. Omiyo wan bende wabiro kaka jodongo moa Siaya, oa Migori, oa Homa Bay, oa Kisumu mondo ung'e ni kik ng'ato kikitu ni Ofafa osekawo. Ofafa los maber gi joluo, en mwandugi mabiro ritogi nyaka chieng' moro gi kama gike. Ofafa is on list, and the Council of Elders are the right people who are doing the protection, and we are continuing to do the same. Exactly. Therefore, we came here to confirm to you that Ofafa is being taken care of by the Luo Council of Elders and Nyandiko Ngade. Siasa mar UDA Odoyo Wede manene kod jaduong' Nyandiko Ngade e kinde mane odonjo e kar romo ma Ofafa ne okone nyaka luor chik mar doho ewi kar romo no kane oramo ne jaduong' Nyandiko e ker mar luo ma chik opuodho. Wasebet kwa galo nyithi luo ni wan wagore ne ratiro mag oganda to kwa gore ne ratiro mag oganda ni court orders nyaka luw nikech enie chik. Court order mawacho no Ofafa Hall nyaka bedie lwet Council of Elders mondik nying ka registrar of persons. Mano be nyaka bed obeyed, mano be nyaka tigo. Bang' mano to jaduong' Odonge Randa ne omolo e kar romo no ka en kod kweth jodongo masire lwedo ka achiel kod kweth rowere moko kendo oseyo malit mokalo jaduong' Nyandiko Ngade mane okoni onge kod ratiro mar donjo e kar romo ma Ofafa ka okoni en ker mar luo ma ok onyal yie mondo jaduong' Nyandiko ochako donjo e kar romo no. Tarik 2 dwe mar 7 higa mokadho Homa Bay ema noyiere Odonge Randa ker mar luo. Tarik 22 dwe mar 12 higa mokadho emancho kuong'a mondo abed jaduong' mar luo e piny mangima. Koro jo andhokegi to wakanye gi riekogi. Omiyo wakwayo nyithindwa matindo mondo rito Ofafa. Kwa girito Ofafa maber, konyruok ibiro wuok mana Ofafa ka. Wabiro riti otieno, wabiro riti odiochieng'. Takwero Nyandiko owe ng'ado miriu moduo koni nobiro ketho jikoni. Josiasa mag ODM manodhi kod ker Odonge Randa e kar romo no ne okoni en manoyiere kaka ker mar luo kendo ok onyal yie mondo jodongo motelnegi kod jaduong' Nyandiko Ngade ochako nyon kendo kar romo no. To wan kaka jo ODM wawacho ni kane en wach mar Ofafa to reflectors mag UDA to dwaro ang'o Ofafa nikech Ofafa en gir joluo kendo ker ma joluo manyicha norwaki ayanga odiochieng' en Odonge Randa. Omiyo this property wan kaka wang'eyo en ma joluo under stewardship mar Odonge Randa. Nyo wasebedo gi kwe, nyo wasetemo tayo gi mondo wabed gi kwe, to moloyo nyithiwa matindo magikawo gibiro gimiyo kong'o to kod pesa mondo bika wakone gaming'a jarach. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kora mga jong enda ka 24 bang' sa chiela midhiambo chenro en dama nyipinyero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV na nyisi ni wantiere gi wende wakata kamano ka poka goyo kode mbaka kata wa Musa no ka Benta Charles nigi wach kaja wacho ni jaduong' Atuoli manoko ne odhi ong'adi yien man Sugoi wacho ni chal ka gima wiye koro wil siasa ma Kenya ka dwaro mana jo Kenya giwegi dog Benta Charles umoko kanyo kaeto Janet kantie Lucky Sama Nairobi ni kacha in bendi Sandy Doris kantie na kurero kamano Freddy Komundi Ondule wacho ni entiere bwa Makisumu wacho kanyo ni Fred Wuode Nyakaila Jaseme Kadero ntiere kodwa e chenro bena eno ka japuonj
ma japuonj din wacho kanyo nowuoro kaka jotelo samoro wuoye Kenya ka. Francis Atuoli, jatelo mar jotich, nyocha eko wacho ni ngima tek, kendo kapok president oduoko wachne ochako lokore koro pako jatelo nogono, wacho ni oketo ngima bedo matek, wacho ni piny tek ne jo Kenya. En Joseph Oyo, japuonj dini mar Kopere Nyandiwa Parish. Erokamano japuonj kuom ote mari. Kato jaroso wajato nyisa kacha ni nyocha police FC Oyo Kogorio Kisumu dende pod leta. Erokamano jaroso waja. Na insi ni antiere kod wendo kanyo kono mgajuang Eric Okeyo ntiere studio marwa ma Kisumu. Wadhi ogo kod mpaka kotendre kod wechego maga chukdar kata rita michiwo mane kembe ji giwegi e pacho kae. Wadhi ng'iyo chenro magengo kata kaka bende chenro makamago osebedo kadhi mbele pacho kae. Oimore Eric kapok kaka oyueyo Musa nyikwa Ramogi. Oimore Eric, nyiswa ni tirio nade Kisumu, orio nade kawuono? Oimore Lydia, ma moso nyikwa Ramogi te kama gintie no imore ariyo maber Kisumu koni. Erokamano ahinya Eric Okeyo, mano kanyo en jakom machon mar riwruog jogo mabende chiwo arita okalo kuom chukdar. En twak mabiro mana bang' wechegi manyien kata ka ang' waduogo bang' yuyoni. Omiyo wayo matin kata kamano waduogo kod mathoth nyaka mago mag tuke kaeto ang' wadonje twak gi Eric Okeyo. Kik idhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. Apani nitie gima rach madhi timore. Nyalo bedo ni koro nyithinda dwara. Koso nitie gimoro machando gi yawa. Kapo ni meher ok nyal chopo e doho wang' sa, gik mang'eny biro kethre. Ung'eyo maber ni bang' pach manaf duogo gi sani, en obro dhi ir meher mokwongo. Returu. Vicky, akwayi winjane. Aseluongo polisi. Vicky, wadwa ritgi. Ritgi, an gi gimoro malong'o madwadhi timo. Vicky, Vikram ok en nyinga. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Jaguar smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Who is a true partner? They go out of their way to help you. They do not hesitate to go the extra mile. And they're always there standing beside you. They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner for ground. KCB Bank. Machiegni kendo nyakor mgajuang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Nyadendi ma jahigni 30 ma osebedo kamanyo anyuolane kuom higni mathoth mabende nyakalondo kod TV mar Ramogi nolando sigande kawuok e kaunti ya Mombasa jumachiel mokalo kigo to koro yudo anyuolane kendo riwore kod ye kar dak Mauruba e sub county Masuna West e kaunti ya Migori. Jafomora Jojo mamiwa ler kaka Benta Koth oyudo anyuolane. Lek mar Benta Koth marore kod anyuolane bang' tho mar mamane mabende nowito ngimane kendo ni ohiki e gwego mag Mombasa higa mar 2006 giko to chopo bang' bedo kod gombo kuom higni 16. Nachako manyo mama ka an 14 years old. Basa nanyiso jo radio Ramogi kayudo jokorwa abro penjo gi ntie kaka Joyce ka abro penjo mamdogo nyaminwa iluongo ni ng'ako nyisa ni Joyce tang'eyo ni mae familia na ni kwarwa iluongo ni ng'ako nyisa ni George tang'eyo ni mano familia na. Akoth bende giko to romo kod familia mare e gwego mag Oruba e sub county Masuna West e county ma Migori
lek mari ochopo bang' nyakalondo kaachiel kod TV mar Ramogi tude kod familia mare. Ne omole e kaunti ma Migori kawuok Mombasa okinyi ma kawuono kendo yudo thuolo mar romo kod anyuola mare ma bende osebedo ka rite kod sironyo. Koni kanyalo wuoyo but nakia nying mar kijiji to nang'eyo ni baba iluonge ni Joseph Ouru gi mam dogo Atieno kae momiyo amanyo gima yudogi. Amor ahinya mokwongo en puoch gi pak ne jo Ramogi TV, Ramogi Radio nikech tich magisetionwa nyaka ne wanwang're gi nyathiwa ni. Awinjo ka nyathi nyaminwa ni wuoyo e redio. Tawacho ni awinjo ka remo ka. Tawacho to mado nyathi nyaminwa wuoyo e redio. Taluongo jirani. Takoni jirani. Awinjo ni wanda nyathi nyaminwa redio. Tere kaka nyalo timo mondo ayude. Mor ma pi wang'e mane chwer ne okwako familia mare bang' lek magisebedo godo kuom higni mathoth chopo kare. Asachamoga Christmas kenda okadhiga kumoro. But sani I'm so happy I have my family back. Sanan kaka pango, an chunya mor. Ayudo nyithinda, magi nyithinda. Magi nyithinya minwa ni maduong' kore ka. An aneno mini TV kano wuoyo ne ok ang'e ni onyalo yudo anyuolane. Konyalo bedo moyudo anyuolane kaka oyudo anyuolane kawuono, ago erokamano. Tudruok e kinda kod familia mare ne ochot bang' mamane pogore kod wuon mare higa mar 1992 kod 92 kadak ne otamore. Naweyo nene 1992 dwe mar 10 kamin gi notoroka kodgi. Koro nyaka sani ekawinjo kubiro. Gima pango ni abro kao wadwa kae kata mam dogo bende mondo dhi ong'e kuma dake mondo gipang kata adhi atergi kuma noik mama. Baba ne Joseph Ochieng ma jahigni 64 bende mor ne opong'o dhod chunye bang' romo kod nyathineni ma osebedo kogombo romo godo kuom higni buora. Ago erokamano kendo agone Nyasaye erokamano. Amor kaneno minwa nachako minwa. Joluo ne ogoyo ngero ni thuru loyo yieng'o ka bende thuolo ma Bento yudo mar romo kod anyuola mare ma osebedo kogombo kuom higni mathoth koro kelo kwe e dhod chunye. George Juma, Ramogi TV, Migori. En moro nyakoma Joan ka Benta koro yudo anyuola ne kendo wakwayo negi ngima makare. Wakawo yo machielo kata kamano no ka odhiambo ya namba kapio jaseno wacho no mor kaka weche gichopo negi kendo rito twagno mara rameny piny. Nyawuoro weche mag ofafa ma Kisumu mano Simon Wuod Jadolo kantiere watho ng'er kata Otieno Jakogelo ka Angaga wacho Ramogi TV chopo yo makare. William Nyadawa kantie Kakamega wacho ni kanyo gi Mr. Eli gi mor gi weche gi wach sirikal gi pesa otamo dhoga wacho. Mane kaka William wacho kata wacho ni wacha tuoli no to mitna manade wacho ni en opportunistic. Haya mano William Nyadawa. Joano Mundito wacho kanyo ni piny tek makata remo jo Kenya ok nyagulo omiyo kik nyiso jo Kenya mondo gol remo mano Joan. Haya oyo matin koro mga Joan waduoko twak marameny piny wendo wa en Eric Okeo wago mbaka ewi weche motendre kod arita ahinya to kembe go mabende chiwo arita kod kano kuom chukdar mapacho kae wadhi duoko twagno kete mana kae rameny piny wasebedo kanyo gi Wilson Ochuka kusabedo jaloko mar wadugo kod twag kik idhi mabor. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod jalony e weche mag wang' Jack Jalang'o mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele ka wawuoyo e wi neno mar wang' mani piny. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo kik bai. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe sao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Kich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kaeta bedo gi beti, kaeta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mgajwang wadonje kidieny mar ariyo mar chendo mar ameny piny en mor marani pod ikete mana ka Ramogi TV na nyisi ni wantie gi wendo wa Eric Okeyo ma en jakom machon mar riwruok mar kembe mago machiwo rito adwa go mbaka kotenre kod kaka sekta no osebedo kadhi e pacho kae bende wadhi ng'iyo chike moseketi kata ma bende gombo mondo mi oketi nyaka kotenre kod chudo kata bende ng'iyo ngima mar jogo ma bende chiwo rita kotenre kod wechego mag sirikal. Oimore anya Eric chakimosa nyadichiel kendo kapok wachako twak. Iriyo nade? Ariyo maber oimore Lydia. Kwachako to nyiswa ni to wechego magarita michiwo gi chukdar mapacho kae osegik kanya kasane king'iyo gi angolo mar jalo mabende ne en jakom mar riwruogno machiwo rita makamae. Ineno nade kita kata chal mar wechego magarita e pacho kae kawuono? Ero kamano Lydia, kawuono ka wang'iyo chikego kaka dhi, ohala osebedo gi buok kinda jumbe adek madhi 4 mosekadho kaluwore gi weche go mosebedo komakore e oboke mopogore mosebed kigolo gi jalno motelo ne migawo mar piny owacho mochung' ne wach mar arita kwe mar chukdar ei Kenya kae, jal miluongo ni Fazul Mohamed mosebed kachiewo okinyi kokinyi gi obokni mopogore ma ok obedo gi yie gi chik ma noket gi jong'ad bura jolos chike e bunge to gi kata chik mantie sani. Wuoyino gola chike ne en owuon makoro kelo koko ahinya e ohala nikech pesa mowacho ni mondo wachul chukdar opogore gi pesa ma jomokawo kuomwa chukdar mang'eny gi bende en piny owacho 70% ok chulwa kata pesa midwaro ni wachul chukdar ni kamano. Erika, nentiere e nonro manotim gi KRA kata duol ma bende choko osuru ma pacho kae kane gi wacho ni kembe ma bende telo ne kaka jakom kembe go ma bende gin mago chukdar nitiere kaka gi poch solo suru mano be adieri ka bende wanjo ke wacho ni seche michiwo chike go nitie chike ma bende okutendra gi chike ma pacho kae kata kamano wacho suru wacho ni en gino ma bende winjo bed ni ng'iyo gi ji duto are oganda go ma bende tiyo ne gi nyako oganda matiyo. Nyiswa ler mar wach ni hewi bedo ne gi kwepo kata girem chulo suru kako winjore. Erokamano kuom penjo no, en penjo maber. Ne oboke me ringo e mbui kawuono ka en bende owache mana gi jal miwinja wacho miluongo ni Fazul ni.
ni kembe mekwa mag chukdar oselalo tamruok chulo ne piny owacho bilion 14 chiegni gi nus e Kenya kae. Gimotamo dhoga en ni Kenya Revenue Authority, jochok usuru mag serikal nitie. Gin gi jotelo e kweth mopogore opogore, gin gi jalno miluongo ni Commissioner General, gin gi board, gin gi Commissioner of Domestic Taxes machoko kuom osuru. To kambi ka kambi nigi namba mare mochulo go osuru. Koro okane kama ng'ato nyalo bukore to wache ni bilion 14.6 waselal kapok wachulo. Wan jomage. Nikech ng'ato ka ng'ato nigi namba ne mar chulo osuru mopogore opogore. Koro sami wacho ni nyotim nonro moyud ni bilion 16.6 pok ochul, KRA ong'eyo ni jomage ma pok ochulogi. To KRA nigi chik mar ni kantie osuru ma pok achulo, to gibiro ndiko na barua, gibiro luonga. To wabedo piny to wang'iyo ni adier osuru ni onego achule, kasto wadonjo kodgi e winjruok. Chik oyie nyaka unyalo winjoru e chulo osuru ma mos ma jachul osuru pok okwedo ni e ng'eyo mare owinjore mondo mi piny owacho. Magi gina gik mawuok nikech nyewa wacho ni jal miluongo ni Fazul ni ketho tijni onego teng' lwete mogo mondo owuog e apis nikech en ema oketho wechegi. Kawuono koro wuoyo ewi Kenya Revenue Authority, en ok oja Kenya Revenue Authority. Kenya Revenue Authority be ok nyal tero jalno ma pok ochulo osuru ir jatend chokdar miluongo ni Fazul. Ma bende bedo ne ofis bende wapenjo to bedo makare nikech ndalone onego bed ni norumo pok wang'e ka be nomede. Koro nye wapenjo gik mancho wacho gi ne wapenjo ni chik no wuok go kure nikech chik ni jatend migao mar chiwo tije e Kenya nyadendi Florence Bore be nyicho riwore kodwa ni gigo ma rawera miluongo ni Fazul ni wacho onge e chik omiyo monde wakwedgi. Koro wabe nyicho wanyiso jowa ni kweduru weche Fazul gi onge ochiyo kodgi e ode. Gionge e act miluongo ni Private Security Act number 13 of 2016. To nitie moro miluongo ni Labor Institutions Act section 46 mawacho ni mana jatelo mar migao kende emanyalo wacho ni omenda ni emonego chul. Ok jal moro miluongo ni Fazul man ndika go boke mag ofis mar ker pile pile ka gima en jatich ofis ker to bende ok en jatich ofis ker, en jatich mar board mar Private Security Authority kuma bende ne ane jalup jakom kata ne wandike kane an jalup jakom kanyo. Board no en board bila mora e boards maloyo 300 mag serikal. Fazul ok ti ne ofis ker, omiyo onego bende kaone ondamo mar chik mar kum ni to ng'amo yiene tiyo go boke mag ofis mar ker ndika gik moko mabara mach maonge chik moruga ruwa pile pile. Nya wacho kamoro ni onge chik mane tok Fazul ni mana gi oboke manonyuolego go pande kende. Eriko ke hai. Ng'ato nyalo wacho ni Fazul dwaro mare en mar bero ngima chukdar. Aneno ko wacho ni nitie omenda mwinjo bed ni chulo gi kaka salary kata kaka pesa na michulo gi giko mar kako sara wach kamano. Ng'ato nyalo wacho ni en oteo mana moro mi olos ngima jogi, odwa gole 1010 kata 15 ochore nyaka 30 na jogo modak Nairobi kaeto 27 na jogo mantiere oko mar Nairobi. Dier nyiso chukdar mane ni sani nang'o ka en to paro ni Fazul to dwaro ne gimana maber to in kaka jakom kod dwa mani gi sik chien kacha ok idwa ni mondo oket ochwal weche go kata chika mabende koro dhi medo gi omenda moko matin e wi osachgi. Lydia nya wacho ni nyicha wacho kamoro ni Kenya ok en piny mar rabolo ma ng'ato chiewa to wacho wachne. Chukdar gi wandiko gi milion 2.5. Kawane ni chukdar ka chukdar nigi dhako kata dichuo magidak go. Nyasaye bende osebedo jakorgi giyudo nyithindo dhi e sikul gidak kamoro to wasebedo ka watemo matin mwayudo ni wamiyogi. Kuom ohala ma wan go e Kenya kae kaka jogo mago ohand chukdar 75 ewi 100 mag
customer mekwa gin migepe mag piny owacho 75 ewi 100. To migepe mag piny owacho giwacho ni gichiwo contract kata mal ne kambi mogo nengo mapiny mogik. Nitiere kembe kawuono ma pod kwayo siling 15,000, 20 to omigi tich gi kembe madongo dogo mag piny owacho. Ka piny owacho ni ema chulo pesa manok ne ma Fazul wacho. Fazul ni to koro wuoyo koa kure. Nikech chik bende ok omiyo Fazul teko mar wacho pesa ni. Wawacho ne chuk dar manena sani ni herowa en ni wachul gi eyo makelo mor ne gin to kelo bende teko ne wan nikech wan gi loan nyaka wachul, wan gi matokni mwakawe loan nyaka waol ne gi mo, wan gi jotich moko matiye apis mok dhi oko, waluongo gi dho wagunda ni non-revenue earning staff. To gin critical, G in human resource, G in finance, ok gin revenue earning, but they are a critical part manyaka watigo e monde tijni odhi maber. Koro nyiche ne wawacho ni piny owacho onego kuongo bed piny owacho niya, to wan wanyiewo chuk dar kuom kembegi gi siling adi. Monde ka ng'ato bi miluongo ni Fazul maonge gi board, mawuoye wi chik ma bunge pok omiyo regulations. Ahero wacho ne jowinjo kata joneno kokadho kuom luor mami Lydia ni chik mar Kenya wacho ni chik mora mora ma jobunge oketo nyaka bed gi gigo miluongo ni regulations. Private Security Act number 13 of 2016 nyaka kawuono samwa wuoyo kae onge gi regulations ma parliament osekadho manyalo nyiso niya mae gimonego tim sama ma ok otimore. Ka chik nitie maonge gi regulations nyiso ni chik no ochung' e tiel achiel. Kasto board ma Fazul tiye ne an jalup jakom kanyo. Onego bed gi board members 11. Nyaka sama wawuoyo ni nitie board members 2 kende gi jakom. 9 pod onge piny owacho pok okelo. 9 giwuok e migepe mopogore opogore. Jatelo mar manyo weche mag arita miluongo ni National Intelligence ni kanyo, kata jambetre mare. Nitiere ogai mar obila e Kenya ka Inspector General ma Police kata jambetre mare. Nitiere jagoro mongirore e weche mag arita kata jambetre mare. Jagoro mar weche omenda kata jambetre mare. Jagoro mar weche ndiko ji tich kata jambetre mare. Nitiere jatelo mar jogo Kenya Alliance of Residents Association joma tiyo kodwa. Wantiere gi jogo miluongo ni Kenya Private Sector Alliance wan go e board ka. Koro kasto ji 2 motelo ne jomondiko chuk dar to gi ji 2 motelo ne chuk dache gogo. Koro ji 11. Chik no wacho ni ka board pok obedo gi ji nus mar mano ma gin ji 6. Fazul ok nyal chiwo chik mora mora kech Fazul en jatich mar board. Koro kawuono Fazul ni office, board onge. Chik ni onge regulations. Nyiso ni gima Fazul ochung'e onge. Ochungo pande mare mawacho no ja Kenya gi kalatas mawacho ni nonyuole Kenya. Kende, mae gima wasebet kwa wacho. Terik motenre kod wachno kapok awuok kanyo no ka Kennedy Odhiambo mabende en janeno marwa. Wacho ni sani ngima osebedo ka jiwore kendo nengo ngima obedo ka ng'aore to kata mano wacho ni osara mane chulo chuk dar higni 6 mokalo ma pod ichulo gi kawuono. Wacho ni ma ok en gima ber ahinya nikech moko kuom chuk dar gi bende gin jogo man go tese kendo gin jogo manya gi digri wacho kamano. Nyiswa ni to bende nitie chenro maneno ni chuk dar inyal chul kaluwore go tas mare koso tek ni chuk dar to kata sombi somo nyaka Oxford iduogo kae pod in mana chuk dar ichuli mana ka ng'ama ok nyono skul. Leria wachni. Mokwongo awachni ni an awuon ni nachako kake chuk dar. Natiyo tij chuk dar Kisumo ka e kambi maniluongo no Peace, atiyo Victoria Nile Patch, atiyo Octopus Night Club Kisumo kae. An awuon nachako kaka chuk dar. Inyalo chako kaka chuk dar timedori ameda mos mos, imedori ameda mos mos michop kamoro. An awuon nachako kamano. Kennedy ok wach adier. Osara gi nomed gi mogik higa 22. Imedo gi higa ka higa gi jatelo mar migao no miluongo ni minister gi legal notice tarik 1 ka tarik 1 dwe mar 5. Koro miyo wan wayie ni wanyalo bedo piny e mesa wawach ni to nego chul chuk dar pesa di. An gi ji kata ofisa manochako kaka chuk dar
to tinde gin e finance department. Asebedo gi finance manager mosetiyo na higni 8 to nochako koda kaka chukdar. To kawuono en gi masters degree, be opuonjo part time e university. Koro nyiso ni chako kamoro ok moni leko maduong' mondo isudi. Waikore wadwaro ni wachul maber. To joma chulowa mondiko watijegi, maya nyisi ni 75 ewi 100 en piny owacho ema chulowa pesa ma ok rom marawera fazulni. Koro gogo dhoge kamoro amora mondo ji owinj ni en ema odwaro ni mondo chul chuk dache pesa mang'eny moloyo to wan walalgo. Nikech pok obiro mondo winj ni to pok obedo piny mondo sirkal owach ni tang'o momiyo e bodno ne waketo jagoro mongirore mar omenda mondo ng'i ni wach mar lowest bidder onge, ginyiewo service ni ina mana manyalo yiene jo ohala ochul pesa ma sirkal owacho. Kawuono sama bede studio kae, mshahara ma legal ma approved gi sirkal gi minister en 15,000 gi 16,000 ne chukdar mar odiochieng' gi chukdar mar otieno. Kuma 30,000 ni owuok e pach fazul kochiewe e ode, oonge e chik, otang' ni e chik achiel ne. Ka bende pod wawinjo kotenre kod pach moko kuom joneno, Eric, no ka Joakim Osoti to wacho ni chukdar tiyo matek kendo yudo ka samoro gibede dho kuonde moting'o mwandu maromo billions to kae to ang' osache to moko yudo ka osach gi deko. Lerie wach kotenre kod deko mag osach jogi, kembe moko yudo konyo be ni chulo gi to poko chuli. Kata kamano gineno ka dieri chenro mag timo ohala to dhi mbele kendo jogi yudo omenda to omenda magi to bedo ka owacho kanyo ni samoro deko kata bang' dweche kadhaa koke chulo. Mano Joakim Osoti, duoke janeno no Eric. Joakim Osoti wapimni kama. Kembe opogore, kembe gi law 2,500 e Kenya ka. To customer 75 ewi 100 en sirkal. Obed sirkal ma piny kae mar county, obed sirkal ma malo mar president, gin gogogo emok gichul weg kembe gi e saa mowinjore. Koro chunowa dhi e bengi manyo kata title deed wachak go line of credit ni koromo tarik 5, 8 osara payroll wakielo chulnwa jogi. Koro ka kiny sirkal ochula tung'ado. Yudo kata mana wan watimo kamano. Idhi e bank, iyawo line of credit, in gi overdraft, in gi loan, emichulo go msara. To margin marwa e ohala ni, margin en 20-25. Isedhi e bank iseolo atamalo midwoko go interest 14-19. Koro 14-19 isechulo interest ma bank, ini yudo 20-25, idong' 5, idwa chuli tok dweche 6. Kata an man kani kawuono an gi kembe moko mag piny owacho kata migepe mag piny owacho ma kawuono e dwe mar 2 ni wabandho chudo mar dwe mar 8, dwe mar 9, dwe mar 10. To wan wasechulo jotich nyaka dwe mar 1 ma kawuono juma ni wachulo jotich osara mar dwe mar 2. Leo to nyalo lewe kembe mopogore opogore. Akoni ni kata mane wacho osuru, ng'ato ka ng'ato niga ng'owa namba ne mochulo go osuru. Nitie osuru mwachulo tarik 9, nitie iluongo ni pay as you earn, nitie osuru mwachulo tarik 15, 16, nitie osuru mwachulo tarik 20. Osuche gi gin na gi tarik. Sechego to wachudo chon moloyo ma kileo ni wego osuru osebiro iri. Jatich to samoro kong'eyo en oneno ni nye wuon tich osechuli. To jatich maber mong'e gima odhi manyo e tich ok dhi ng'iyo ni en to rito mwandu mar pesa di. En onego ng'i obed mana ng'ama jaratiro mong'e ni kawuono koka chako pesa mana winjora sama nindika ne en mare no emokaw, mare no okaw nikech orito mwandu cha. Owe ng'iyo nengo mwandu morito nikech en emo biro manyo tich. Ing'eni gini en 100 nyaka 50, idhi manyo tich, ibe manyo tich. 51 nyaka 100, abende aya ohala amanyo ng'ama ndik tich. Koro 50 gi 50 donjo 100. Hero kamano Eric. Kaito bende nitiere paro moro maneno ka bende owuok. Wachore kanyo ni nitiere kembe mayudo ka gindiko, seche ma gindiko to gindiko ni chukla ka chukdar chulo 50,000 kaito idhi chulo gi 6,000. Lerie wach ni be aneno ka moko kuom joneno bende nitiere kod penjo e wach ma kama Eric. Pok awinjo mano, awinje ka
nikech kata mana Fazul mineno wagogo kokoni wuoyo mana 30,000 koro akia kuma ng'ato wacho ni chuk dar ichulo 50,000 man to pok awinjo nikech wan gi chike kiyudo ka ichuli pesa matin gi ma chik dwaro emomiyo wan gi jomiluongo ni district labor officer labor inspectors nitie e sub county ka sub county koro gin ema ging'iyo kawuono ni onego kawuono wach adwa na ler kae e Ramogi kae ni ka in chuk dar titiyo tich mar odiochieng' osachi ok onego kal 15,000 mane ma chik oketo. Kitiyo tieno osachi ok onego kal 16,000. Ng'ato mowuok manyisi ni onego chuli 30,000 ni owuondi to kong'e kumichule 30,000 ni oteri e ondiki kuno chuli 30,000 nikech ma en wuoyi moro mikia kuma noae ma kamoro amora ma en osetie osegana wuok kilawe kamoro amora mosetie en ng'ama osewuok gi fuere onge kama osetie maber ma onge fuere koro kabo odwa kele fuere nikech nyochako wach ni nomiyo wandala 7 kok wachulo pesa ni to odhi gowa fine mar 2 million yawa ok nyaka bede chike omiyo akoni pinyni kata ka nyolok loch olokore piny rabolo ma ng'ani chiewo gi ma ng'ani chiewo gi ma ng'ani chiewo gi mae yawa to kare kogol kembe gi temo lorgi to ji mwandiko 2.5 million gi nus gi gin gibro dhi kure gibro doke maji e dho ndara onge piny owacho manyalo dwaro create joblessness ni joma nye tiyo ka obed ni koro gin gionge tich piny owacho kata Ruto manyodonjo ni osiko maniyo oidho ndege odhi loka manyo tich osiko oidho ndege odhi loka manyo tich nikech ang'o nikech piny owacho nyaka ket yorno mamiyo ji yudo tich piny owacho ok nyal bet piny owacho madwa golo ji e tich madwa golo jo-ohala e ohala kugolo jo-ohala e ohala ng'a dhi chulo osuru kiloro kembe gi te Fazundno ento ng'a ne ndike wang' no regulate ng'awa ok magi nyaka wang'i jogi e tong wang' wanyisgi na piny be tindo lony Ruto ne wacho ga ni jomo fuo rumo girumo adier piny tindo lony obwogo ji ma kiny ka kiny gi ma kiny ka kiny kama ka onge i oboke to wabro na ng'ire kodi wang' koda wang' kwasomo oboke wang' koda wang' kwasomo chik wang' koda wang' kwang'iyo gima ne bunge okadho. Erokamano Eric, bende nitiere wach motenre kod rango ngima chuk dar. In kaka jakom mar weg kembe gi abende loso tije ni rawere en gima kare awinjo kiwacho ne gilo 2 million en gi 2 million gi wiye mana en ranyisi makare ni adier uteo mondo mi rawere obed kod tich kendo ganda bende moko kuom gi obed kod tich manyalo yudo negi nueng'o. Ntiere weche motenre kod rango ngima gi edeno ni welfare ang'iye ni to bende ntiere chenro muketo makare maneno ni gin bende kata gitiyo kama to ngima gi obedo makare be un gi chenro makamagi Eric? Wantiere koda sako iluongo ni kungo wan gi sako miluongo ni National Walinzi Savings and Credit Society ma bende an jagoro mongirore kanyo koro chuk dar ka chuk dar nyalo donjo kanyo okeno matin kotieko dweche 6 mosekeno to nyalo kawo nyadidek mar keno mare cha to dhi otimogo gire moro matin to suda wan nyaka gi chuk dache ma wan go kae miyudo ka moro kara kochopo godhiambo to donjo e somo miluongo mar mbui ni wamiyo gi loan wakonyo gi chulo fees kwasekonyo gi chulo fees ko graduate ing'ade ang'ada matin kose graduate moyudo kalatas janeno moro wacho kacha koro osache medore to koro gope cha ochula mos ka entie koni ni wan gi ji mang'eny manochako kaka chuk dar an awuon an achiel kuomgi to kawuono ineno ka koro radio Ramogi TV nyalo gona simo mondo abi kae be an ja Kenya manokuongo bedo jakom mar weg kembe gi ei Kenya kae majarateng' ne gin ga na jorochere gijuro ga jorochere bendo biro gidonje e ohala ni to joma gindiko to jowagi to kiny ka giwuok ni an ajarachar tijarachar ibiro Kenya ka omina oboke moro mar donjo idho ndege ilor jomindiko gi to mana jowa mowuok e kor gwenge waka osara to na macha kimedo matin gi 1,000 na jogi to ok chul machik owacho wadwaro chik mang'iyo kon gi kon koro welfare to warito wan gi kuonde moko bende yudo ka chuk dache gi gin be giwegi gi chaka chama gi moko bila mag mine gi nikech
ji bende kosebiro ji ariyo adek kamoro gibedo gi paro moko wamiyo pikipikni mineno gi wamiyo gi loan ginyiewo pikipikni wang'ado gi oketo rawera moro riembo ne apiko embo yudo 300 moro kanyo pile pile kochopo dwe korumo en gi pesa ne moro kanyo omiyo mano e yo mwatiye kodgi takoni ni wan gi sako e yo mayot ma ji konyore bende wachulo gi kokadhe bank sama wachuli kokadhe bank ka bank oseneno kosachi biro consistently mosedhi higa achiel in gi barua mar permanent wachiwo undertaking koromo inyalo dhi tiole bank to waketo check of system mshahara ni kadho mane bank cha koro pay point ok inyal loko koro mano bende yo mwakonyo gigo ok wachul gi ni dwe orumo ni akwano ni 16,000 ende watere e account mari e bengi jogi bende jochuk deche wagi beti yuto mane bengi koro oywana pesa ne bengi ka omiyo wach sako no emwa temo encourage mondo gidhiye. Erokamano na Eric. Bende nitiere wach motenre kod ng'eyo kaka winjo bed ni gitiyo kato motisni training and professionalism. Ng'eyo ni bende gitiye lai mowinjore nikech nitiere jomoko ma bende nigi kod paro ichuk daronge kod tiegruok mora mora. Ler ne nyikwara mogi kit tiegruok mutere joge kapok uketo gi mondo gichiw arita. Watero gi tiegruok moro ma dho wagunda luongo ni read write literacy basic odoro ng'at moma onyalo somo dho wagunda to onyalo ndiko dho wagunda to wanyise kako onyalo go peksen ng'amo donjo kako onyalo cheko seche moko ng'at me waparo ni ng'ama rach kaka inyalo kete kamoro matin kwarito obila mondo bi omake jomoko nyochako wacho kaniyo chukdar koro sani dhi yiene gi mako ji mago be onge chike Fazund ni ema wacho gi jomoko oko kucho nikech chik wacho chukdar nyamana meko kaka japiny nyalo citizen rights to arrest cha but ok nyal wacho ni chukdar en bende oyiene mako ji nikech chukdache wagi bende odak informal settlements kuma bende ng'eny ji ma ok be ahinya odaki kako rikete ni gidwa meko to wang'o dok informal settlement ise expose gi family mare e risk koro one training mwatero gi wan gi body mar sirkal miluongo ni National Industrial Training Authority NITA kata NITA kiero NITA ni oloso gi miluongo ni curriculum moting'o kako wapuonjo jogi watero gi e training sikunde Private Security Regulatory Authority benye chiwo licenses ne jogo man gi training institutions but training curriculum to wuok ir jo NITA kanyo bende kidhi ng'iyo tibro yudo ni koko nitie kendo kind Fazul achiel ni gi jata tije mar NITA to NITA ema is the parliamentary approved institution mar training nikech kateri kuno kawuono misomo miduogo gi kalatas to kadhi e NITA to NITA timo employer reimbursement of gimanye watiyogo e tero jatijwa e medruok mare mar lony kata somo. Bende awinjo ka okimora ahinya gi weche kara chike ma Fazul Mohamed temo mondo mi oketi obeda moko kuom yore go bende tayo godo kembe mag chukdar. Nyiswa ni to ere kumutiye gi piny owacho Eric. Ere kuma koro donje ma koro tiye gi piny owacho kanyakla mane ni uchiwo arita makare pacho kae. Gima watimo collaboration machiegni kochako on the ground gi local security agents wan gi ng'ama iluongo ni OCS wan tiega gi sector security committees kuma wagoe bura gi OCS gi ng'ama iluongo ni chief gi OCS gi DO gi DC gi county commissioner gi regional commissioner wan gi collaboration mechanism no watiyo kod gi machiegni iyude kare elo ng'eny atamalo 99 gi nyukta 9 kaka jogo mondiko chukdar wakwedo matamre gi nono weche Fazul go nikech onge kuma chiko yie kodgi nyako ni podanwayo kae e mbui ma wahero mar Ramogi TV ni gigo Fazul owuok ge ode gionge chik emomiyo kata jata migepe mar ndiko ji nyadendi Florence Bore minister nyose golo boke mare ma official mowacho ni
En bendo neno oboke Fazul no, kia kuma Fazul oaego, to cheko chik, oyudo ni chik pok olokore, pod en ema en gi teko mar chiwo omenda monego chul, to nyo wacho no omenda go gin gi ma. En 15,000 gi 16,000. Ka jata tije e sirkal, ma ema advice kata cabinet ni ma msara nyadendi bore ni, e bendo segolo oboke mawinjore gi marwa. To Fazul ni, kara en mare ni oago kure, ma mwapenjo, mwakoni Fazul winji, we chalo koko moro makori buogo wago kage kae, ni ng'eyo, asewacho wach ni gi jotelo mamalo, asewacho wach ni gi kia ja siasa mane, jo siasa tibuogo wago nade, to wan joma go ohala mwane gi license, mwachulo go osuru, mwasechulo go permit kamora mora, ja siasa tibiro buogo wago nade, ni ja siasa moro nyonyisi, ni in koro lokri koko, makok watimo kama, time kama, in lokri koko, ng'amoko timo kama, titimo kama. Tong Fazul beda koko, tong chik bedi moloka loko authority mar Fazul no koko. Erikero kamano, kata kamano bende ntiere wach motenre kod ntie chien kacha no aseneno ka seche moko yudo kochuk dar kar mondo me obedno en mochiwo arita, tiyudo ka ntiere kuonde mag yudre kuma tek makata gin binego gi jonjore. Ere gimutiyo maneno ne jogi obedo kod arita makare, ginyaritre kata gin giwuon? Be gin tiere kod ritruok moro maneno ni gin bende gin kama kare, kata bed ni jonjore opo ni omonjo kumoro kata kambi moro magirito, to gin bende gin kod arita makare, Eric? Penjo maber kendo ang'e kuma pachi dhiye. Ndalo moko kendo Fazul ni nobukore okonia ni chuk dar idhi mibunde. To mano be onge chik. Ting'e ni hazards nitie, hazard iluongo nang'owa, iluongo ni kibaji kata atari mora mora, onge kama onge hazard. Magi iluongo ni occupational hazards. Kata mana obila ogul mama mondiki ni. Ogul mama ni yudo kowuok ka odhi kata mana rito bengi moro ting'o bunde ne moro kanyo. To joma richo kucho, obete, omae bunde, onege, waseneno gi ka gitimore. Koro watemo mana ni atmosphere waketo ma conducive, but kendo waketo insurance ma iluongo ni Workers Injury Benefits Act, iluongo ni WIBA. WIBA ni ka ja chuk dar ohinyore tich kata otho e tich, to insurance chule. To weche bunde kan bende wuoyi ni ema nobukorego, to gionge chik. To bunde 30,000 bwe chaka ariyo ni mano gima. Kata pesa mineno nyo wacho ni wachulni. Kata ogolo mama mosewuok Kiganjo kawuono ok chul pesano. Japuonj mowuok e mbalariany mochako puonjo ma jo TSC ondiko ok chul pesano. Nyiso ni kara tijwa ni koro Fazul olose ma koro polis karo onego were gi tij polis cha obi ondik marwa ma chuk dar nikech osache koro ingo mar polis. Japuonj moro manyo ndiki mopuonje secondary tie dala ma japuonj kwano cha owere gi puonjo kwano cha obi kawa miye kamoro riti oyudo sara mamalo. To yor ritruok en mani watimo coordination. Kanitiere kama wanene atari, to chuk dar gosime ofis, to ofis gosimo ne polis, to polis ema koro biro, polis ema wan be wageno ni nyalo biro konyowa. Wan kaka chuk dar watiyo under auspices mag citizens security coordination. Watiyo gi jopiny to gi polis. Polis ema ngi power mar arrest, polis ema ngi power mar detention. Moko manye wacho ni chuk dar bro chako mako jigi. Magi ji wuoye ji odonjo ka nyoro Lydia, ji nyodonjo ka nyoro, king'eni wan gi piny owacho manyien, ji nodonjo ka nyoro, ji koro ng'ato ka ng'ato dwano winje ni embe oluongo jofuambo moko dalagi, owacho negi ma, atelo ne gini tinde, owacho ma, ng'ama dwa somo onge, mane gima hinyowa ka. Ng'ama dwa luwo chik onge, ng'ato ka ng'ato dwa wacho acha mare. Gisomo ka nyaka nye wach mach moro nye wuogi kata yudo ka migao ka migao mar sirkal ogolo boke. Migao ka migao mar sirkal ogolo boke. To boke gigolo mana ka ji owang'. Sama nye ji pok owang' nyok iwinjgi. Wabedo gima iluongo gi kisungu ni a reactive governance system as opposed to being a proactive one. Very sad. Leta ina. Bende nitiere kumoro Eric ma bende unyalo rome gi Fazul Mohammed mondo mi uneni
uketo winjruok makare nikech seche ma bende en bende koro golo wechego ogolo oboke miwacho ni si golo ng'ato dwaro mondo owinje karo chuk dar ka be winjo kaka owuoyo to owuoyo kaka jatatije mar riwruok kata CEO mar riwruok mar kembego ma bende koro winjo bed ni rango wechego mag arita. Ere kuma unyalo romo mondo mweno ni kelo kwe kendo wuoyo e dwol achiel, Eric? Nye wageno ni sama nye pogruok paro osebede kinde kodwa e omenda no monego chul chuk dachegi, to Minister mar Labour and Social Protection moluor nyadendi Florence Bore nyowuok mogolo oboke ma official mowacho ni e pogruogni chik wacho ma. Koro kanye minister osewacho position manye chalre gi marwa, geno wanye en niya ni Fazul nye dhi luongowa to nye bedo kodwa piny. Chik wacho ni kama pogruok e paro obedo e kindwa gi Fazul to wanyalo escalate pogruok mar parono ne minister mar arita kwe Ngire Abraham Kithure Kindiki ma bende e jumani wadhi oro kuome kwayo mar oboke ni jaduong' wuodi ni wacho weche maonge chik. Nyawadu motelo ne ndiko ji ma bende ni e board mar Private Security Authority ni osewacho machal kodwa, to wuodi ni pod wacho mopogore. Bedi ka ne ondamo moro mar chwat iduoge e line oriwre kodwa e paro. Mae kama koro wadhi dhiye nikech kuowuok ni sani pachwa gi pach Fazul osechalo otieno gi godiechieng'. Koro nyaka oyud ng'at moro makoro bire maonge gi paro makoro chalo passion kata feelings machalo ni dhako weya kata chuora riemba bila cha. Wadwaro ng'ama biro masoba mawacho ni chuk dar to nego chul maber ni kare. Wabe wayie ni chuk dar nego chul maber, to chik wacho no nego chul gi pesa di. Kech wan to ok waloso chik, chik oloso e bunge. Koro chik wacho no nego chul gi pesa di. Koro chike mwinjo bed ni loko, chike mwinjo bed ni loko e pachi. Chike monego bed ni loko, to kapok olok chik to bende piny owacho wanyalo bedo go to wanyisgi niya un bende munyiewo gini kuomwa to unyiewe gi nengo man pinyie moloyo. Du mede budget mondo umed pesa ni. To apani Lydia wadak kodi e Kenya ka. Piny owacho ni be king'iye tang'eni neno ka aguchgi chal no tuch matin ok ober. Koro kiani be giikore e meto, ka giikore e meto, wambe waikore e medo. Erokamano Eric. Nyakono mga jong mano kanyo en Eric Okeyo ma bende en jakom machon mar riwruog kembe ma bende chiwo wechego mag arita kata chuk dar. En twak ma bende Uganda osebedo ka penjore ahinya jogo mantiere sekta no. Angeno ni ochiwo ler makende, winjo ka wacho ni nitiere chike mwinjo bed ni loko mondo sirikal bende odewe weg kembegi mondo me gin bende gi chud makare. En twak mamanyogo piny e chenro ni mar Ramony Piny wuok tich odhiambo ma kamae. Kamano kuom keto Ramogi TV wanere kendo sade weche manyien mago imore. Nyinga Lydia Okeyo.